Ono Joyce Oyaore ahinya. Ne jo kamera wabe amoso kuma gintiere. Kagi transmit gidi ne jo Ramogi. Mondo ne on network. Kenda chaka moso nyikwa Ramogi kumora mora magintiere kinyi makende ni. No yaore uru. En penjo maber. Nikech wawuoyo weche mag mbui. Mondo wang'ane ni to chike miketogi. Ere kuonde ma gibeyo godo to ere kuonde ma be ok ginya bedo godo mabeyo ne japiny. Nikech seche ma chiki kelo ni mondo ota weche mamoko. Koro kaka ma bunge ma Aldai Marian Keitany no propose amendment mag chike matayo mbui ma nyocha osebedo published makoritere od bura mondo wuoye. To kata kamano kaka japiny onego wang'e ni to chikni ere berne ama ere rachne tere kuonde modhi konyo odhi konya ama ere kaka japiny dhi konyore gi chik aina makamae. Nikech mokwongo ng'eni samora mora ma ibedo gi chik bill seche mi I propose bill to bill ni oningo bedni foundation mobedo anchored on in our constitution of 2010. To kwang'iyo bill makamae mano iluongo ka nyalo mana wache kod dongere en the Kenya Information and Communication Amendment Bill mar higa mar 2025. Adira bende ogure e mise mag pen chike mapacho kae kata constitution mapacho kae. Nikech chik moro amora to kikele idwa keto chik moro nyako obede mise mar chike pend chike ma Kenya ka mano kale 2010. Okinyal timo gimoro mopogore gi chik kaka chik dwaro. To nikech ka koro ng'iyo bill mar mbui ni to wadhi act marwa ni constitution marwa mar 2010 ni ere kaka bill of rights, bill of expression bedo anchored e wach chik mar internet ni. Nikech kwa ng'iyo proposal mar bill mar internet and communication bill 2025 otemo keto chik kaka nikech japiny oseyuak nikech inonka seche moko nikech kiyudo kaka the mover of this particular bill Marian Keitany kete iwachoga ni pach jandiko opogore gi pach jasomo. Koro en pach nikech en ng'ama en drafter mar bill ni owacho ni jo Kenya osebedo ka ywak ni bill ni ni internet service providers mago jok mamiyowa ni tudruok mag mbui gi kwang'iewo data bundles wadonje Facebook social media inongo ka seche moko ang'iewo data mar 1 GB lakini kapok atiyo kode maybe atiyo mana kata gi 1 MB to inyisa ni time oserumo pesa no dhi kamano adwa ng'ado machielo. Koro ng'eni king'iyo kaka owacho ni mane gima bill no dwani mondo timre nade okony ilongo consumer chana ongi dholo jang'iepo ama ng'ama tiyo gi mbui ni mondo konye ni kuponi ang'iewo data mar 10 GB to ningo o last for 1 month okoningo bednia ni maybe atiyo mana gi 5 GB ama 10 GB within the month ni ote ni bundles magi gose timore nade oserumo oningi ng'iewo ama kineno ka expiry date time chochiegni tichaki ng'iewo of the same value mondo extend ni inen mane patch jandiko. To koro one patch kaka josomo wang'iyo ni nikech ka koro ng'iyo chikno king'iyo section 3C 3A wacho mokwongo ni ISP internet service provider magi jok ma miyo wa platform mar mbui mwatiyo godo mwang'eyo data mwang'eyo bro assign unique identifier gibro miyo ng'ato ka ng'ato kaka gimoro ma kaka for example kaka ID iwacho ni kisechopo above 18 timi ID no ng'eni opogore gi mar babau opogore gi mar mamau idigi mare maka sirikal dwa manyi to ka gitiyo gi namba mar ID nino to gibro timore nade gibro yudi. Koro inwang'o ni pend chike ma obedo proposed gi MP wacho ni seche ming'iewo data nintiere billing system ibro keti to billing system ni kokete to bro assign unique identifier ne ng'ama tiyo gi mbui ni ma kasto 3C wacho ni kendo ko higa ka higa ibro nwang'o ni ng'ama provide services gi
obed Safaricom, Airtel, nini jok ma wacho wach mbui gi tete bro bedo ga ka submit data ne jomagi ne Communication Authority of Kenya ma en regulator ene mong'iyo kaka chike mag tiyo gi mbui gi tudruok gi oningo lu e yo ma kare gi chike. Koro bro nwango ni atini jogi kaw information ni to share kodgi. To gima okwang'e nikech iwacho ni gini obro assign customer a unique identifier to bro bedo ga begi tracking. Magiwacho ni gin gibro track usage of data. To obro submit to the authorities customer information in a readable format. Gimoro manyalo somore.